Kamoro moro ma intiere nyakoro mang'e jwang'a moseni misawa kendo arwaki ni machiegni e chenro mar ngima mwandu. Maendi en LTN kendo an iluonga ni Elizabeth Otieno ajakel chenro nieri mar ngima mwandu kachung' kaendi e lor Ruth Ochungo. Odiochieng' ma kawuono adwa kendo kod Dr. Fred kawadwaro wuoyo mathoth ewi gigo eko mag ngima mari. Daktari, ami thuolo kendo odiochieng' machielo mondo ilerne jopiny nyingi nikech samoro nitiere jano eno ma koko oyawo oneni odiochieng' mokwongo kod jano eno ma noseneni lakini wiye owil kod nyingi. Koro lernwa nyingi kod ne joherawa mar kipindiwa mar ngima mwandu, an iluonga ni Dr. Fredrick Ochenge, an wuod Nyakacha Agoro Likwenyo. Badala ma Nairobi ka atiyo gi jo Kibera Level 3 Hospital, kendo an gi klinik na bende Kibera kanyo, iluongo ni Antil Medical Clinic, Bombolulu Kibera. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya daktari. Acha ni Nyakacha. Aja Nyakacha Agoro Likwenyo, ok wajo maber ahinya. Gima kwanyo kwe. Gima kwani kiwe. Kamano. Nyakach wan lang'o. Gimiluongo ni wan lang'o. Wan wonge gi chike moko mang'eny ma ji ni godo gi. Iyudo ka Nyakach Agoro nyalo nyuomo Nyakach Kasai. Koro wan iluongo ni gicho local derby. Wan ma machiegni ka. Kamano. Okay, nitiere mag ngima mwandu odiochieng' ma kawuono wadwaro wuoyo ewi gigo eko mikomo godo nyuol kata family planning ewi komo nyuole. Gigo yore go eko mikomo godo nyuol maber kod marach mag dendi kod minyalo tiyo godo kaka in ma joma chuo nyalo tiyo godo kod ma joma mon tiyo godo. Wacho ni nitiere nyaka ma natural mitiyo godo nyadala. Nyadala. Kamano. Koro kawuono to kuwe mar nyadala no endo wadwaro wuoyo e magi eki mag hospital ge. Jolony. Kamano. Kod daktari. Inone ni family planning ni kata komo nyuol tiende nang'o? Koro ne joherawa komo nyuol en nyiso ni ikelo nyathi e sama owinjore gi kama owinjore gi ng'at mowinjore godo. Koro nyiso ni a child by choice not by chance. Nitie jomoko ma kelo nyithindo ni abiro opore apoya no biro koro gima Nyasaye okelo ok tamri. Kamano. Koro komo nyuol nyiso ni ikelo nyithindo, inyalo nyuolo nyathi minyalo rito maber, minyalo tero skul malong'o, manyalo rwakore malong'o, manyalo chiemo be malong'o. Koro mano ma waluongo ni komo nyuol. Ikele sama owinjore. Kamano. To gin yore mage ma itiyo godo e komo nyuol nikech nitiere yore mang'eny, jomoko tiyo gi sindan, moko wuoye, daktari ane wuoye, tiyo kod yedhe mag amuonya, inyalo koro in lenwa ne ni ati gin yore mage mitiyo godo e yor komo nyuol. Koro komo nyuol chutho ng'ata mama mosechopo higni 14 kadhi nyime mosechako neno malo ma ng'ani oromo manyalo kelo nyathi samoro amora kapono riwore gi ng'at maduong' kata ng'at mosechopo higni 14 manyalo riwore godo manyalo golo sperms, mano ng'ano nyalo kelo nyathi from kata be waneno kata mana higni 9 mosechako neno malo jogi nyuol ga. Koro watemo ng'iyo nikech kwaweya ni ginyuol kamano ni mano wacho ni dhiuru mondo pong' piny to wanyalo kelo nyithindo mok wanyalo rito. Koro mano omiyo wan kaka jomolony nwabiro gi wach moro mar family planning, iluongo ni komo nyuol, kaka ng'ato nyalo komo nyuol. Koro wan gi yore mang'eny nikech samoro maber kodi ni ok ber ne ng'achielo kocha cha. Koro momiyo wan gi type mang'eny. Koro momiyo adana ler ne jo kanyanam different types of family planning. Koro in midhi yiero kendi wuon ni eri minyalo tiyo godo. Koro step mokwongo family planning, sama ng'ato pok ochako family planning, wadwar ni sama ibiro hospital kucho kuma neno wathiethe cha, wadwar ni iting'o wuon plot ibiro godo kanyo. Koro kusebiro gi wuon plot, yani mama gi baba biro together, ka gisebiro to waketo gi piny ka koro neno wantie ne, to walero gi achiel kachiel, kwaselero gi achiel kachiel mag komo nyuol gi. To wang'iso ni ka dhiuru dhi upar gi, koro kiny chako duogo mondo koro ung'iswa ni mane muyiero. To wadwaro ni gibiro ka together. Tiyudo ka mostly onagina ni mine be magiwene sida mar komo nyuol. Iyudo ka mine kende mabiro go hospital kucho. Mabi achiel ewi 10 ema biro gi wuon plot, but mostly iyudo ka mine mabiro ga. Koro komo nyuol ni wan gi mokwongo ma ji ohero kabisa en moro mar sindan. Koro sindan en mokosechuoyi en sindan iluongo ni depo kochuoyi to kawo dweche 3 e dendi kanyo.
koro inyalo chuo badi kata inyalo chuo siandani. But samoro amora ma pok wamiyo ng'ato yath family planning moro amora obed michuoni kata mokogo, nyaka nitie gik moko ma nyaka wang'i. Mokwongo nyaka wang'i family history mari. Kapo ni family uni un jomoko mabedo ga gi pressure, koso usebedo ga gi nitie family moro ng'ato mosebedo kata gi blood clot, samoro ng'ato kata nigi epilepsy moro, kata weight be wapimo, kibiro kanyo nyaka wapim weight, nyaka wapim pressure ni chal nade, nyaka wang'i family background ni bende. Koro mano wang'iyo. Then moloyo kabisa nyaka wapim kin gi ich be. Nikech family planning ok wanyal miyi sama in gi ich. Nikech ng'eni important mar family planning mondo kik igam ich. Koro sama in gi ich ok wanyal miyi family planning. Koro mago gik ma nyaka wapim te. Ma kamoro amora mintiere kanyo kata kidhi hospital moro amora, kapok omiyi family planning moro amora, make sure ni opim ich, make sure ni opimi pressure, make sure ni opim weight, ratindi chal nade. Nitie moko ma kin gi pressure, kin gi adundo magwecho mang'eny, ok inyal tiyo gi magi, mago hormones. Nikech wan gi family planning types ariyo, wan gi mago hormones to wan gi non-hormonals. Koro mago hormones gi kin gi pressure kata kin gi tuoche moko underlying condition kaka diabetes kata pressure gini ok onego ti kodgi, kata ka dendi in gi ratil mang'eny ahinya ok onego ti gi mago. Koro mokwongo kaka nawacho ni wan gi michuoyo sindan. Daktari, ka to kapok idhi mabor, neno aneni ka itiyo ochuni depo noero. Yes. To oyudo ka isegamo remo lakini ikia ni isegamo remo. Ang'o ma dhi timore ni? Nikech wacho ni ati ok onego iti kode seche ma. Koro mokwongo emomiyo anyisi ni hospital moro amora kidhiye, kiyudo kama ji olonye maber ma in gi daktari motiegore maber, mokwongo ok onyal chwe ki in gi ich. Mano one thing. But ka otimore by mistake, nikech ing'eni ma kosetimore by mistake, koro ibiro wewa nyathino dhi adhiya, koro odongo adonga, ok inyal gole, koro iwewe odhi adhiya, nikech onge gi effect moro mang'eny. But normally wahero ga ni ng'ato dhi kapoko sasa wa encourage ga mine ni kapo idhi sama in e period cha, eka koro idhi chwe sindan. Seche go wang'e ni wan gadier ni 100% sure ni ok in gi ich. Kamano. Koro kaka nawacho, wan gi sindan michuoyo. Koro sindan ni inyalo chuoye kuonde ariyo. Inyalo chuoye badi ma left ka, kapo ni ng'at matiyo gi korka chich, inyalo chuoye korka left. Nikech wadwa tiyo gi bat moro mok ti pile cha. Koro kwasa chuoye kanyo, en mana sindan moro matis, ok oduong' ahinya. Ng'eni thoth ji oluoro ga sindan, ng'eni kodok korka sindan kata ji oluoro saidi. Koro en mana sindan mathis kama. Mana mathis kama. Koro mowaywa yadhni te. Koro make sure ni sama pok ochuoyi godo, make sure ni ng'iyo expiry date mar yath. Ni yadhni o expire karang'o. Kik daktari ma kanyo no chuoyi sindan mose expire. Koro kiseneno ko pok o expire, then sindan matis bila ni michuoyi godo. Koro inyalo chuoye lwedo kata inyalo chuoye sianda. Kamano. Koro inyalo chuoye sianda ni kata inyalo chuoye lwedo. Then kosechuoye kamano, ibiro ndiki ni tarik miduoge. Koro tarigno make sure tarik mondiki ni miduoge. Nikech samoro ndiki ni duog tarik 2, to in samoro idhi kata mana idhi safar. Ma wiyo wil mikawo kata mana jumbe moko 2 3. Koro kiduogo, in sama iduogo kia wendo to wuon plot ni we koni. Ng'eni wuon plot nyaka rwak wendo. To in sama rwaki cha inyalo gamo godo ich. Koro miyo ka jomoko wacho ni an gi family planning to agamo godo ich. Koro tarik mondiki ni no make sure ni duoge tarigno mok ilewo. Then again, be nitie card mwamiyo ga ji. Wamiyo card mathis mang'isi ni ma tarik miduoge. Then hospital kucho be wan gi buwa mwaketo iluongo ni family planning book. Mwandiko nying ng'ato, age ne, weight ne sama ibiro no, then gi tarik monego iduoge, gi namba ni mar simo. Koro ka most hospitende chutho maber, good practice dwaro ni ber kigoni simo ni onego bed ni kiny onego iduoge sindani cha. Koro onego bed ni hospital paro ni. But ino ka samoro ji ng'eny, koro samoro hospitende moko wigi wil ga. Kamano. Koro ma en yath maber. Koro iluwore ni en dweche 3 ka dweche 3 ichuoye godo. Koro ber ne achiel en kosechuoye dweche 3 koro wiye wil gi wach mar family planning. Koro kata kapod ni ng'ato tiyo gi yedhe moko, samoro ng'ato nigi pressure ne moro, samoro ng'ato kata nigi tuo mar HIV, koro nitie yedhe momuonyo pile. Koro onge gi pill burden, yani onge gi yedhe momuonyo mang'eny. Koro emomiyo sindan ni bet ober gi joma wigi wil ga. Kamano. Then wan gi machielo mwaluongo ni Norplant. Norplant en ikete lwedo. Norplant ni en odwa chalo kama. Norpar jadel ni. Koro en jadel ni gin ariyo. Mag ariyo gi kama. Gineno kaka magi. Koro ka gin ariyo kama, nyiso ni madhi higni 5. Koro en isoyo asoya lwedo ka. Mondo be en bok olit. Koro gima wakwongo watimoga, wakwongo wachuo ng'ato ma iluongo ni local anesthesia. Koro wachuo kanyo, kosechuo kanyo, koro kanyo tho thudhno. Koro ok winj kata lit. Koro sama koro waso gini, nikech wakawe to waso gini. Sama koro waso gini, koro ok winj lit. Koro mae gima wasoye godo. Koro sama wasoye, koro ok winj lit. Inene. Koro mae gima isoye godo kanyo. Koro kwasesoye, neno kaka gitindo. Koro waso kanyo. Koro ka ng'ato koro sama ibiro kacha to wapenji idwaro mar higni 3 koso idwaro mar higni 5. Koro in ime yieronwa. Koro sama iwacho ni idwaro mar higni 3, mano waketo ni 1.
koro kuidwaro mar higni 5 waketo ni 2 go. But samoro amora kech en gima samoro inyalo kete mar higni 3 to kochopo higa machielo cha kata after 1 year ida ni kel toto. Ibiro hospital ok en richo, ibiro hospital kucho to explain no to wagol ni gagola. Koro gole bende kaka gole bende ok en tich matek, wachuo kanyo, koro wanego kanyo, then koro wabaro kanyo mathis to wagole. Then kidwaro mar higni 5 be the same. Koro en inyalo gole samoro amora. Wacho ni kokinego higni 5 koro kata itho kode kod ang'o matimi ni beda kod higni 5. En samoro amora in mdosi wa in ng'awo ndiko wa hospital kanyo. Ine michiko wa. Daktari. Kamano. Isoe e bat korka sana korka cham, kin ng'at matiyo korka chich wakete korka cham. Koro isoe kama yom ka ng'eni lwedo ka yom kineno gi piny ka emisoe, nitie kaka wapimo ka ema wasoe godo kanyo. Koro kwasekete kanyo bas koro en mana kanyo. Koro geng'o ng'ato kunyalo gamo ich higni 3 kata higni 5 in ng'a free, koro inyalo neno wuon plot sama idware kamano monge wasiwasi. Then koro machielo kendo wan gi moro miluongo ni coil en misoyo mwalo e sava kucho e nyasach joma mine. Koro coil ni sana wadwaro ga sama ng'ato neno period mutiko neno period kapok oneno gi wuon plot koro kobiro wasoye. Dung neno ka en gi dhoge 2, koro nyiso ni mage dhi geng'o kuonde ma ovaries, ng'eni ovaries ka giwuok kon gi kon, koro waso kama, koro geng'o tongo koro ok nyal biro marom. Koro embe kosesoye kucho to en mana usi moro mathis ema dong' oko koni ka mathis ma bende ok inyal mule miyude, mana wan jolony mwanyalo mule mayude. Koro be kosesoye kuro be koro wiye wil kode kuro, but en koro wadwani kosesoni godo wadwani every time idhi e hospital mondo watim ni check up mondo wang'e ni to position mentie no en sawa. Then gima ber gima en mar coil ni en wadwani ng'ato sama wadwaro ga ni ng'ato koket ni godo tin ng'at moro yare ter gi wuon plot to bedo wuon plot achiel, kech kidhi gi otieno kiny go nyango in go luoch kocha be. Then jogi be ng'eni tukgi opogore, ng'ato tukgi opogore. Then kaka ochwe gi dhano bende iyudo ka samoro masindgi cha bende samoro ng'ato mare tin, moro mare bor, moro duong', koro gipogore. Koro ng'eni samoro gidhi kucho to ginyalo chapo gini makel sida kata cha. Koro momiyo wadwani ng'ato ma kiseng'eni ngi wuon plot achiel ema wadwani tiyo godo. Then advantage mar yadhni berne achiel en onge hormones. En onge hormones. Koro joma nigi pressure nyalo tiyo kode. Joma nigi tuoche moko kaka tuo ndulme, joma nigi tuo ndulme ng'eni kwa miya moko man gi hormones kaka magni hormones, koro nyalo kelo ga shida ni kabisa. Koro wahero ga ni joma nigi pressure, joma dendgi ng'eny ahinya ka, joma kata nigi underlying condition mamoko ka nyalo tiyo kode kamano. Kata joma osetiyo gi magi to tamore koro nyalo tiyo gi magi. En koro ber. Koro gin barriers mag giluongo ni non-hormonals. Koro chak wan gi kendo moro machielo ma ji thoro tiyo kode to jokong'eni en family planning, en use of raboyunga. Aneno raboyunga ma mar joma mine. Ng'eni thoth ji pok oneno, ang'e jomoko nene for the first time. Ma raboyunga mar joma mine. Koro mere ga mani kanyo wayawe, kech koro tiche momiyo koro watimo ma. Koro mere kikete tago maliet. Koro ma e mar joma mine, ma e gi raboyunga mar joma mine. Koro yawe kama. Koro kose yawe kama, koro sama mama osebedo gi mpangilio no daromo gi wuon plot, koro mae kaka isoye. Ikawe kama, koro idiye kama, isoye e duong' e nyisach joma mine kucho, to koro ma dong' gi oko ku kama. Koro ma nyalo protect mama, koro ok onyal gamo ich. Koro ma bende family planning, ma koro ma joma mine. Koro ji wuoro kaka oduong'. Koro mae mar joma mine kamano. Koro wan gi mar joma chuo, koro mana use of condom mar joma chuo. Koro samoro amora midhi romo gi wuon plot to ok idwa ni gam ich. Koro ma koro mar joma chuo. Mar joma chuo to ng'eni ji thoth jong'e. Koro magi koro mar joma chuo. Koro sasa mititiyo kode correctly. Kech inyalo dhi kode to ok itiyo kode correctly, mano bende ok odhi konyi. Koro wadwaro ni ng'ata matiyo gi kode kaka family planning, samoro amora midhi romo gi wuon plot titiyo kode. Koro gimoyo wahero ariyogi, kech gin del gi del ok rom. Koro ng'eni kata ka samoro ng'ato nigi tuo, kata maybe ng'ato nigi HIV, samoro ng'ato nigi tuoche moko mag nyegi. Koro wahero ga recommend ni magi ber kabisa nikech magi ng'ato ok bi yudo tuoche bilago. Kamano. Then koro machielo wan godo kendo, wan gi mimuonyo pile andila. Andila mene muonye pile nikech nitie jomoko ma samoro wuon plot ok gin joma bedo together for a long time. So samoro bo nyadwaro nyathi samoro amora. Kech kaka nang'isi ni mar komo nyuol en ni kelo nyathi sama owinjore gi ng'ama owinjore kamano.
koro samoro idwa ni chutho wadwa ni nyathi kaber onego ikele bang' higni 5 katis, mine wadwa ni onyuol bang' higni onego idhodh nyathino bang' higni 5. Ok ni higa ni in gi ich, higa machielo choke in gi ich, higa machielo in gi ich, wadwa ni nyathi idhodho higni 5 at least, eka koro ng'eni cha mama cha omiyo nyathi bedo motegno, obedo kata nyathi modhi e klas kucho to en nyathi mariek mabedo ma number 1 kucho. To ng'eny nyithindo moko mineno ka samoro midusi makogi sama tin, en gi homa koni, samoro en gi wich mabero koni, en gi midekre mang'eny. Iyudo nyithindo kinono background gi malayo, iyudo samoro nokodhodhgi maber. Koro wa encourage ga joma mine ni kaber onego idhodh nyathini kaber to higni 5. Eka koro be miyo nyathi miyo mama bende thuolo mar dende bende rigen. Ke sama mama nyuol pile pile dende bedo mombekni, yani obedo moti haraka sana. Kamano koro miyo wadwa ni jomine kawo nafasi ibedo igongang okang' kapok inyuolo nyathi machielo. To jok moko ma wacho ni mine moko wacho ni en we anyuol piyo piyo maka achopo 30 kanyo endo asetieko aseloro iwacho ni loro oseloro nyodo koro aseloro nyodo ochako chamo but koro ichako chon kech ing'eni ngima en kaka ipange, idwa ni ipango ngimani maber, ipango ngimani maber. Koro gima natemo wacho, koro neno yadhni en imwonye pile pile, koro like every day, koro en achiel pile pile gotieno kapok mama odhi onindo. Koro sama osechako neno ndalo ne cha, sama ochako neno period ekotiyo gi mag chocolate gi, kech ber mage gin gi ions, koro gimedo mama koro ma duoko remo, magi konyo duoko remo, but koro muony pile pile ma wiye ok wil. Ka wiye wil to dhi romo gi wuon plot, mano odhi romo gi mako lwer, mano odhi mako ich kamano. Okay, ni johera mag entiene kendo johera mag ngima mwandu adwaro ni ipuonjori e yono ero makare kendo iwinjo puonjono endo yono makare. Iseneno okengego eko mikawo kata yorego eko mitiyo godo e komo nyuol oseleni kanyo kod daktari. Wach nitiere aina mang'eny, nitiere maendi inyalo tiyo kod coil, inyalo tiyo kod raboyunga chani mar joma mine gi mar jok machuo. Koro wadwaro mana dhi yueyo matin kasto kwaduogo to wadwaro wacho mathoth ewi gigi eki kata yore gi eki mag komo nyuol. Nyinga Elizabeth Otieno, kik idhi mabor to nimar waluwo kaendi sani. Madugo kendo goni erokamano maduong' mar bedo kodwa nyaka ne wachak chenro ni endi nyaka sani endi. Kawuono odiochieng' ma kawuono ne walose wi yorego eko mag komo nyuol, kachiel kuomgi wayudo ni ati inyalo tiyo kod raboyunga maendi mar ng'ama dichuo kaso maendi mar ng'ama nyadendi. Kinde duto ang'e ni kata in seche moko ikia ni ati nitiere raboyunga mar nyadendi to nitiere. To raboyunga mar nyadendi ni endi tiyo kode, nitiere kaka itiyo kode ma ji be okia ni itiyo kode nang'o. Lakini kawuono ok wadwa wuoyo e wach mag raboyunga mar ng'ama miyo gi mar ng'ama dichuo to nimar ne wawuoyo kuom yedhego eko kata yorego eko mag komo nyuol. Daktari, yes, inyalo paro negi mana nyingi? Ene joma neno wa sani iluonga ni Dr. Frederick Ochenge, an wuod Agoro Nyakach. Sani atiyo gi jo Kibera Level 3 Hospital, kendo Kibera kanyo kibiro an gi clinic na moro iluongo ni Antil Medical Clinic Bombolulu kanyo. Kanyo ng'at man gi chandruok moro amora mar korka thieth nyalo biro nena kanyo. Kamano. Yes, seche mwaduogo ni endi adwaro mana penjo ni ati joma mine madhodho. Bende nitiere yorno ero mar komo nyuol ma ginyalo tiyo godo? Yes, ne mine wa madhoth nitie yedhe ma gitiyo godo gimbe nikech ng'eni ok inyal dhi ewi modwaro ga ni ng'ata man gi family plan nyaka dhi hospital machiegni kodi mi explain ne ng'at ma daktari man kanyo no. Kendo nitie yath minyalo miyi kin ng'a dhodho ma dhi tuo chak ma kod nyathi ok kata chak. Koro dwaro ni kin gi nyathi tidhi hospital kanyo ing'iso daktari man kanyo no ni nigi nyathi matis, inyalo penje dweche adi kata higni adi. Koro sindan michuoyo ma kaka nawacho mar sindan ber en ok otuo chak, then tie amuonya mimuonyo. Koro amuonya mimuonyo kech samoro ng'ato ok dwar sindan, koro wamiye bila ni. Koro bila ni en komuonyo en ok otuo chak, en koro en ber gi mama, koro ok otuo chak.
Then family planning moko mane method mane watemo wacho kendo wan gi moro mar upstanding. Samoro yudo ka mama samo kata kaka jowa machon yudo ka joma chon yudo ka jaduong' nogero ga ofise moro ode moro matis e dala kanyo ma sama min plot okelo toto koro en onindo ga neta kucho chiemo mitero neta kuro koro koriwre kode koni iluongo ni upstanding dono gi chiemo kata e od minyoro od minyoro bok gi chieme koro kure mitene chiemo mitero jaduong' cha e ode cha kure mochieme koro nyaka nyathi bed maduong' mone ka nyathi nyalo miya nyoka gagwata mater ne kuro koro wani ka nyathi nosetegno koro konyalo biro koni koro mago be noyudo ka gin yore mag iluongo ni natural method mag upstanding no mano be konyo. Then system machielo mar withdrawal nyiso ni sama ng'ato romo gi main plot to sama koro ichopo akere keke koro tigolo gigo oko mano bende samoro bedo ga matek nikech ng'eni go ok inyal control samoro koro mano dwaro jomong'e maber mano bende jomoko tiyo go kaka komo nyuol. Then komo nyuol kaka natemo nyisou komo nyuol ok en geng'o tuo nikech ng'eni sani wan gi tuo to wan gi ich be ka koro watemo encourage jowa kata kapok ichako komo nyuol onego bende mondo idhi mondo pim status mari be ng'eni to un te joma ler kaka tuoche nitie mang'eny nitiere HIV nitiere tuoche moko ma kaka gonorrhea gi syphilis moko ge be koro ber kidhi pimi mondo koro king'e kamano. Daktari, actually iwuoyo matin ewi wach mar yor komo nyuol mar vasectomy. Yes. Koro vasectomy iyudo ka samoro en loro fuko mar ng'ama mama. Iyudo ka samoro wan gi kata loro mar joma chuo be wan godo ga, then loro joma mine be wan godo. Koro samoro ka mama osedhi e hospital mosenyuolo nyithindo morome koro wachni wuod ma koro gini nyithindo koro oroma koro kadwar moro kendo koro idhi kacha tiloko no fuko no kabisa. Koro ber na achiel ne ko lokni godo koro wach mar nyuolo ok bi nyuol kendo forever. Then rachni achiel samoro inyalo timo kamano inyalo make decision kawuono to kiny chaki pan ka nyithindo mana godo ka moko ka ni midekre moro goge gi thogi te koro chaki dwaro nyathi kendo koro kinya yudo kendo koro mano odwa ni en ga gima en ga pa nyaka kaw ndalo koro kipar maber. Then tiere ma joma chuo miloro wadhi loro misich makelo tong' nyodo ka miluongo ni sperms ka koro wadhi loro but ng'eni mar joma chuo ni tie moro miluongo ni temporary yan temporary milore mana matis inyalo lodi godo for some time kata kidwa ni higni 2 kata higni 3 then nyaka yawni godo kendo mano bende sawa but koro nitie moro mar permanent ma kwalore chuth koro kinyal golo nyodo kendo kabisa kamano odini chuth koro kabisa. Daktari, kamano gine ber mage ma kitiyo kod yor komo nyuol to nyalo kelo ne jomodak kata joma tiyo kod koro mokwongo kaka natemo wacho ng'eni komo nyuol mar komo nyuol en mondo mama yudo thuolo ma dende bende recover go nikech sama mama oting'o nyathi igno dweche 9 cha dweche 9 bor ka mama ni otura gi msigo ni dweche 9 ma koro ng'eni then tiere hormonal changes matimore dende kanyo mako time dweche 9 koro yudo ka dende sama koro gonyore ma koro nyuol cha koro ng'eni dende pok ochako rigen kendo pok oyudo remo maber kata sama nyuol cha o lose remo mang'eny koro ng'eni pok dende oduogo maber koro wadwa ni sama mama nyuol mana ka dende oserigen maber motegno maber koro mokwongo obiro konyo family ni mama bedo motegno koro tuoche moko ma medusi matindo ok nyal chande. Then yudo kata samoro kata mama kodhi nyuol samoro nyuol kata through operation iluongo ni CS koro ng'eni samoro timno CS ni ber komo nyuol at least dende koro chango godo bende maber. Then sama mama komo nyuol ni nyiso ni mama nigi thuolo mar timo bonding gi nyathine ni odhodho nyathine ni obedo gi nyathine ni orito nyathine ni koro saka nanyisi ni cha mama ni en important ne development mar nyathi obwongo mar nyathi then gi dende bende general body development. Yudo ka sama nyathi odhoth ahinya nyathi ni tuoche matindo ok tem goye nyathi ni bende en nyathi ma wiye bende bedo ma sharp maber then nyathi ni bende bedo motegno maber. Then yudo kata mana family kama jodak no koro kubed gi strain kech kaka sani ng'eni school fee baro ji ndasi school fee baro ji ndasi ka koro ng'eni kinyuolo gi matindo machalo kasuku kamagi yudo ka koro in gi stress ma yudo ka samoro magi makelo ga depression yudo ka ng'ato nyalo wuotho to wuo mana kende kech ida yaw school ionge uniform ionge school fees chiemo be ni ka koro yudo ka gino bedo matek koro madwa ni ka ji okomo nyuol koro miyo family bende ok bed gi stress moro mang'eny kamano. Koro mage ber mar family planning yes nyiso ni nyathi nyalo bedo nyathi ma nyalo yudo school malong'o maber mo nyalo dhi somo maber monge stress
then nyithindo be nyalo yudo chiemo maber, balance diet. Iyudo ka kama joko kome nyuol, iyudo ka nyathi gin gi kwasako, gin gi marasmus, gin gi chando ga nyithindo gi. Then iyudo kata ka koro mama bende tuoche moko matindo, iyudo ka mama kata samoro en 20 years, tiwoni en ja 60 years, iyudo ko tiyo tengore mana kadero moti. Koro mano iyudo ka mano omiyo wadwa ni mine komo joma mine gi komo nyuol, at least gikelo nyathi sama owinjore kodgi. Then kata mana baba bende onyalo miyo nyithindo gi shelter maber, kama gidake malong'o, lewni malong'o, chiemo be malong'o. Kamano. Paro na wacho moro wadgi baba moro ne mukore ni ati sani koro kakelo asikelo nyathi koko prosigani bado uta Koro nen go gimara mara onge ot. Kamano. Koro wadwa ni ji at least okom nyuol. Kamano. To gini weche mage miwache ewi family planning kata yore mag komo nyuol ma richo kata mabeyo ma iwinjo kiwacho? Mwadendo gi kisungu ni myth and misconception. Koro gik moko miwacho to gin adiera. Kech ng'eni jomoko temo wacho ga ni samoro ka nyathi, kech sana ng'ini sani wan gi gimoro ne discussion mone dhiga nyime ni nyithindo mane school mosechopo 14 years. 14, 15, 17 kagi mane school, high school gi primary madongo gi. Mondo wachak miyo gi family planning gi. Mabende some NGOs moko ne advocate for that. But koro jomoko ne temo wacho ni nyithindo gi komi ng'ato tiyo gi family planning for long. Ni koro kochopo ndalo ma koro dwa kelo nyithindo koro konya nyuol. Koro mano bende samoro mago be myth miyo ka jiwacho ni kitiyo gi family planning ni ibiro bedo lor moko bi kelo nyathi. Koro mago mana gin mana myth. Ema nikech family planning kaka natemo wacho ni wan gi several types. Wan gi long term, wan gi short term. Yani mitiyo godo bang' ndalo mang'eny gi mitiyo godo ndalo machiek. Koro gimotemo wacho ga family planning bende kitiyo gi type achiel, ok ni iti kode for a very long time, onego bed ni chenjo ga nikech samoro family planning samoro itiyo kodgi, samoro joma mine ok ne malo. To sama ok gine malo gin gi wasi kabisa. Koro wadani samoro itiyo kode, then break itiyo gi machielo bende mondo koro balance dem mondo chak neno malo. Koro myth machielo kendo, jomoko bende believe sana joma mine mohero wachni kata joma chuo bende samoro winjo ka giwacho kata ka gibiro hospital kuma wantiere cha. Ni madamba ni okadano odhi family planning nikech kodhi family planning koro samwa dhi kode e ng'ango to koro nende class koro obedo mang'ich. Koro magi be gik moko mwawinjo ga. Hospital kanyo wawinjo weche maricho. Koro mago be timore ga, mago kar myth and misconception. Koro there is no onge relationship between family planning to gi bedo mang'ich mar mama. Kech samoro iyudo ka mama en mana nikech en hormones, kech hormones gi koro dok piny matis, koro nyalo miyo ni koro onge gi feelings mar ng'a dichuo mondo rom gi wuon plot. Koro mago gin ga mana myths and misconception. So chon kana dongo to winjo kiwacho ni ati gini min ng'ane notiyo gi family planning ema miyo nyathini winjo ka ineno ka wiye duong' matin. Koro mana dabire nikech samoro ng'ato be kotiyo gi jomoko bende wacho ga ni ka ng'ato tiyo gi family planning kotiyo godo bang' ndalo mang'eny to biro nyuolo nyathi magath, iluongo ni nyathi magath. But mago gin mana mago ma ji wacho, mago gin gik mabiro gin chwech ma Nyasaye. Onge uhusiano between family planning to gi nyuolo nyathi ma is abnormal. Mago gik mabiro koro gin ma ji paro ga para kamano. Kinde ji wacho ni jomoko wacho ni ati kosetiyo kod yadhni ni ma ikete lwedo ni yes Norplant ne. Yes. To seche ma koro wacho ni dwaro gole samoro nyalo dhi e od thieth ma iyud ka no lal. Mago ji paro ga para, but ntiere jomoko ntie cases achiel ariyo adek miyudo maybe ko move. Koro muda ni kokeni any family planning kin godo wada ne the hospitality muni check up ing'iyo ni to en nade. Koro sama momiyo sama kidni family planning nyaka pim weight ni, nyaka ng'i age ni bende, nyaka ng'i pressure gi gine go. Koro sama neno ka samoro kitni yadhni to koro sama ni biro hospital no kidni godo kin kata maybe 53 kgs yani kilograms. To koro kata kiduogo kendo wayudo kata kin 70 something imedo kata 20. Koro ng'e samoro gini ok ober kodi, koro wanyalo change ni machielo. Koro mo minyalo golni godo. But tija moko ma samoro yudo kokete ka to koro duogo nyaka koni kama. Samoro be ang'o ma tere kon nikech dong koro ibedo machwe kabisa, koro ibedo machwe. Kech jomoko samoro kini godo kino late dendi tin koro duogi pong seriously. Koro mano be timore ga. Then again samoro be jomoko makete yudo ka samoro ng'ato ko en gi lony ahinya mar kete. Koro samoro kete ni godo marach be. Mago be nyalo kelo ga, nyalo contribute to gini kamano. Ng'ata ni mudhi hospital yudo morwako lab coat ni mano daktari. Samoro kata ng'a ywecho to omiye lab coat. Koro wacho mana daktari. Koro omiyo ber kidhi hospital
mobedo hospital mobedo registered mi ni gadieni mago jok mane kan joma tiegore malong'o maber monego bed ni ketni godo be kaber udhi utimge government hospital kamano. Okay, inyalo loso matin ewi rabo yunga mar joma mine ni kitchen ewen oji ok ong'eyo ahinya koro ngene but osebudho ebo ng'eny ga ng'eny mani koro ok en common ahinya nikech joma mine gin ga gi wich kuot mar tiyo kode then kaka ginene kod duong' kama koro gitemo luore ga then ngene ber ne achiel rabo yunga ni kosekete kech samoro ngene iwado ga thoth joma ero ga tiyo kode kaka wan joma ni hospital iwado ka sana joma timo commercial sex workers yani joma pamo ema tiyo ga kode nikech iyudo ko pamo kokete kech ngeno pamo en ng'at ma dhi gi ji mang'eny to ngene samoro ngene kaka winjo wachgi ke samoro wa interact kod wago kod mbaka sama gibiro hospital kucho goje ni sami dhi gi ng'ato ko moko tiyo gi rabo yunga koro ne gimi pesa mang'eny moloyo kidhi gi rabo yunga koro gikete ga koro joka kodhi koro chulo gi pesa mang'eny kong'eni gin gionge gi rabo yunga then tiere wege plot moko mabende ok dwa ni mamuti gi family planning mora to kodwa ni mamuti gi embo kodwa ni gi rabo yunga koro ka mama nyalo tiyo gi gini bende mondo koro ogeng' kik ogam ich kech kokete maber to kata wuon plot ok nyal ng'eyo kata kodhi kuro ko nyal ng'eyo en kode kech kosekete to kaber onego bed ni kete like 1 hour kapok iromo gi wuon plot mondo koro ng'i gi dendi koseng'iyo gi dendi kabisa koro kata ka wuon plot odhi kanyo ok onyal fwenye unless ni ong'eye otemo mule ko nyalo fwenye but tek mondo fwenye kamano. Ka in gi kod penjo moro amora tinyalo tiyo kod namba mantiere e wang' jowi mar kanyo endo kasi ipenja kata ipenjo gino endo ma gino kata iwacho gino endo misewinji yore go eko mag komo nyuol kata kitiyo kod yore go eko mag komo nyuol midhierni go eko ma in tineno kasto kidwaro ni jalony okonyi to bende wantiere kaendi an amiye thuolo mondo nyisu kaka inyalo yude gi kama inyalo yude mondo iyud konyruok kanyo endo. Daktari, erokamano. Gima inyalo nyiso joneno mag LTN kod johera mag ngima mwandu mogik sawa osedhi mang'eny koro pok awacho ni side effect iyudo ka most mine kotiyo gi gigi samoro ok gine period samoro gineno period mang'eny samoro ndingi ramogi samoro pinygi ramogi samoro giguonyo mwalo kucho ka nyasachgi kucho cho koro gigi ng'eny apani wabiro loso fora machielo kendo chako walerneu koro ng'at madwara an anyalo miyogi namba kose namba na en 0726 065 899 ne jowa modak dala mar Nairobi ka iyuda dala mar Kibira kamongowore kanyo iluongo ni kamongowore though tini waloke iluongo ni Lower Karen tiluongo ni Lower Karen Kibira Bombolulu kanyo clinic na ni kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic kibiro kanyo tibiro yuda or Kibira level 3 bibiro yuda kanyo kamano. Okay, erokamano ne jalno mokawo thuolo mare mar kete mana kaendi to ni mare gini en marwa Lolwe TV kod joherano ero mar ngima mwandu ni erokamano nyinga Elizabeth Otieno kete mana kaendi kendo warom kendo juma manyien mabiro.